Bas, buch jopiny chakore sani. Wenda meni studio ka en Honorable David Osiany, jalony e weche mag telo, kendo en jalup jatend migawo mar ohala machon. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Honorable Mark Nyamita bende nitiere ka jaod bura ma Uriri. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Asante sana. To gi Honorable Kennedy Ondiek, UDA coordinator ma South Nyanza. Erokamano ahinya kuom biro jaduong'. Erokamano. Wachaka ne direct ka endi Honorable Osiany, abiro chako kodi e wachni. Telo makare chalo nade? To be piny ma Kaluo oseyudo nafas mar bedo gi telo makare. Erokamano Trevor kuom bedo kodwa e midhiambo ni. We awach ni ka wawacho wach telo. Telo bede ne opogore kendo adwa ni ka wang'iyo telo to wanone matut, watemo yange kendo wayare. Ka wawacho telo makare en telo mobedo gi joma ja-adiera. Obed telo e kidieny mar siasa, obed telo e yore wa mag community kata mag dongruok. Kiwacho ni jatelo makare obed yore mag kanisa kod lemo. Telo makare en telo mohero ji, modewo ji, madongo oganda, makonyo jowa, masiro jowa. Miyo ka wawacho ni telo makare to watemo nono ni ka itelo e din kaka jakristo to ine padri kata ine jadolo maduong', bende ichiwo ranyisi malong'o ne jomitelo negi mondo ka giluwo chien to gin gi ranyisi makare manyalo dhiyo kodgi. Ka itelo kaka ne kembe wa manie thurwa, kijatelo makare, ijatelo madongo kosi jatelo mathiro. Nikech thuolo mang'eny ibiro yudo ka ng'ato mi thuolo mondo obed jatelo, to kar mondo odongi to en othiro, odongore owuon to thiro oganda. Ka ijatelo momiyo ombulu mondo tel ne jopiny e yor siasa, bende jatelo inyalo chiew chuny otieno mapenj weche manok mawach ni yawa asetelo nukare ka bedo jaratiro kendo ka bedo ja-adiera. Miyo telo makare oyiengore kuom bedo ja-adiera, oyiengore kuom bedo ng'ama nigi tim ma ok wach kende, oyiengore kuom bedo jal manyalo chung' mawach ni ng'ani koro bedo jamiriambo. Telo makare en telo mating'o jowa kagolo gi okang' mamwalo ka ng'awo gi okang' machielo mamalo. Te sirikal masani bisenene. Wachaka ne gi sirikal mamalo ka. Nikech in isetie sirikal no. Kata doko ni nitie sirikal machon. Asetie sirikal kendo asetie sirikal ka telo ne weche mag theth kod dongruok mag ohala. Te sirikal masani aseneno fuok mopogore. Nitie ariyo adek mwanyalo wacho ni ber, lakini chutho an kanone matut to nitie nyao, nitie fuok, mago nitie. Gintiere bede sirikal adek. Nitie kichako gi bad sirikal bidendo ni executive motelne gi ker. Ma jowa koro wacho ni miriambo malala mosi nikech achiel ariyo moko ma singo ma ok chopi. To en singo tok singo kia grami ya wado timore nade. Mago nitie gi nyao. Ka idhi e judiciary, wan gi nyao e judiciary bende. Nikech ibro yudo kama e thurwa ma ji kwala to kagidonje doho to samori wegi giringa lajire. Telo makare onge. Ka kiduoge bunge ka to koro bendo chako time tabu. Nikech ka executive nigi tabu to jomonego thiedhe en bunge gi senate ka. To kanyo bende nyao nitie. Miyo nyao nitie. To okadwa bedo ng'ama goya ni gik moko te richo. Ang'eyo ni nitie moko mabeyo e iye kanyo bende. To an kama arange go kaluwore gi tich ma yande watiyo nikech sirikal no na tiyo ne. Aparo ni nitie gik mosedhi maber. Migawo manatelo ne otelne gi nyadendi maparo ni osetiyo maber kabisa. No kao kuom osiepna miluongo ni Moses Kuria mano bagni. To nyadendi masani otelo ne migawo no, aserango gik manwachako, mise manwaketo mondo gidongi, aneno ka gidhi maber e wechego. To nitie kor siasa koni ma bende obagni kendo digni nyowuoyo. To mago mag piny ang' watim nang'o. Nyamita telo makare chalo nade? To binene seche mwan wuoye.